Kalamoro Malindi, County Makilifi, Manya Thigi Majegni Apaga Beach, Manolal, Jumbe Manok Mokalo Banguke School. Kalure kod wuon nyathine ne owuok katariko chiko mar dweni kodhi school, kata kamano ne okuduogo pacho gino manochunogi tero report ka obila. Nyaka gi kawuono pok giyudo report mora mora ewi nyathino manyako kendo ma oyang nyinge kaka Faith Karisa. En jagrade mar 7 kendo janyuol mare yuak ni onge kod dang'ni mora mora mar paro mane nyalo miyo owuog kendo ring ko owuok e pacho. Yule mtoto wangu anaitwa Faith Katana Shukurani Gude alipotea tokea Friday, ilikuwa tarehe 9, akapotea mpaka sasa sijamwona. So nikaenda ripoti Kizingo kule, nikapewa niko na OB, lakini namtafuta mtoto wangu. Nikimpata nitasikia raha sana. Tumejaribu kuenda hata polisi ili wachukue hatua kumtafuta na ule mtoto wa shule, lakini sijaona msaada wowote kutoka siku hiyo mpaka leo. Kwa hivyo ninaomba serikali mfanye bidii mtafute huyo mtoto, tukimpata tutashukuru.